party. Nitie joma seyo mawacho ni ok uketo yore mag ndikruok ayanga maber. Jomoko wacho ni ka nusewuok Siaya to joma ndiko ji bende wuok awuoka kodu. Kusea Homa Bay gimbe giwuok awuoka. Nitiere karande mundiko mochung' ma kamoro amora ma ng'ato dhiye to pod ginyalo biro koso utime nang'o? Sani ne pod wachako ahinya miluongo ni digital registration ni. Ahinya yani itimo bedo jakanyo no kokadho e mbui. Ma wasechiwo yo ma wadwa ni mano timrego kendo ing'eyo namba mwasechiwo cha. En apani sani koro ji mang'eny ong'eye. Koro namba no nyalo konyi e ng'eyo ni to bi jakanyo no koso ok jakanyo no mar ODM to bi idwa bedo jakanyo no. Kidwa bedo nitie kaka oteri mangi bed jakanyo no mar duond bura mar ODM. Na winjo ng'ur kech na wuoyo gi jowinjowa e radio Ramogi gokinyi. Awinjo ng'ur kage wacho ni ing'ado pesa mar credit dhi mang'eny kitiyo gi namba no. Asekono jowa ma otelo ne weche registration awuoyo gi Philip Etale mochung' ne communication nige nona ne wachno mondo wang'e ni to en pesa di mikawo kuom ng'ama dwa check on to be na member kata madwa register kech gini platform ni no waket ni nono onge pesa michule. Koro mano wabro nono ka nitiere kuma ng'ikruok nitie to mondo walosi. But wabro keto bende sani watimo rombe ne wasemiyo jotendwa mag counties thuolo kendo ibiro neno ng'wech karingore ma wadwaro ni branch ka branch kech branches magwa gin constituencies ge ward ka ward ma en sub branch to gi polling station gen mage units magwa polling station mano structure mar ODM to ge ward to ge constituency. Koro polling station branch sub branch then branch wadwaro ni mondo waket yore ma itimogo ndiko mag jo kanyo no mag duond bura marwa kendo mag timore motegno ahinya kwadhi e chak higa ka mondo ng'ata madwaro ni obed ja kanyo no mar ODM oyudo thuolo mar bedo maonge obadho moro amora moketne. Maka koro ang' gik sa yiero ma koro watimo yiero to ji ok ywag ni tang'o momiyo utimo yiero to wan nyok umiyowa thuolo mar bedo jokanyo no. To jomoko maseyo wacho ni utimo masani nikech